Machiegni kendo oganda e gwenge mag North Kademi sub-county manyatike pod ywago kech kata bedni kar pur mar adhaye mar Lower Kuja manochaki mondo kel chiemo ma oromo to nitiere kindgi. Jojo manolimo jokadem kendo miyowa lipodni. Kar pur mar Lower Kuja irrigation scheme mar sub-county manyatike ma piny owacho ne oketne omenda tenge maromo bilion 4 ne okele gwego mag Nyatike mondo koro kony e tiko nok mar chiemo e gwengego kod kaunti ma Migori mangima. Higni 10 nyaka ne kar pur ni malach ne romo ekas 19 chakre oganda gwego mag Ageng'a e wodno man North Kademi ma bende en kar pur ni mar Kuja nyaka sani pod ywago kech. Ka de mabor kabisa mong'ada ora ang'o kuduogi nyathi mis gimi puonje kokoleo ko chiemo ng'ama denyo puonjre bokunji gima japuonj puonjo kendo en kech maleyo mandalo moko yande wakwayo kony ka kuom national government ubiro matin county government kokelo chiemo matin to chiemo mabiro kaka relief ok nyal pidho piny kaka North Kademi. Giwacho ni kech maliyo osemiyo kata mokuom nyithindgi ok nyadhi sikul e yo makare. Ka japuonj dhi e klas yudo ka kuom gigi 20 30 komis moko duogo moko nyole nyoro ni dhi manyo gima gicham gi mama gi baba manyo chandowa nyaka sama koro nyowa bedo gi junior secondary school ka nyowa dwani gi wadak kodgi ka nikech miye gi richo kichiemo puothe manyo wango wanoko ema nyowa chako go tedo nego ka to nikech wane kama tek dago gi kano waneno ko chimo kodwa kama koro kwadhi nyalo. Ywak ni osekelo penjo mopogore opogore nikech igeno ni nyaka sani gwego mag North Kademi ne onego bed nitie kod chiemo moromo nikech gintiere kod pi moromo kendo ginyalo keto geno margi mana e koth kende e wechego mag pur. Kata kamano jotend siasa kaachiel kod jodak e gwego mag North Kademi wacho ni kech pod kayogi nikech kar purne mar Lower Kuja koro pok oket mondo koro ti kaka ne gigeno. Mae momiyo kopo ni government nya intervene in 2 ways. One, give team irrigation to cover the remaining 14,000 hectares mantiere kacha. 2, give intervene in terms of kelo knowledge kata giluongo ni ng'eyo e pur mondo ing'e ni to lobni en lo machal nade to gin kothe mage manyalo dongo e lobno kot okadho kuom irrigation. Giwacho ni bedo ni onge mar puonj makare e yore mag pur kaachiel kod rem mar piny owacho e jolwechego mag pur e gwengego koro osemiyo chenrogo mag pur e kar pur mar Lower Kuja irrigation scheme ok osedhi makare. Weche winjo ka president ne wacho ni ber mondo subsidize production. En a good idea. To mondo subsidize production it means we must provide farm inputs to farmers. Sani North Kademi kanyo kidhiye onge gik machalo kaka fertilizers manitiere kanyo. Nyiso ni kata dang' bed ni jowa osebedo gi lony mar puro to ka onge fertilizers mokel machiegni to yield pod dhi mabedo piny. Nyaka sani mana maromo ekas 4,500 mar kar purni ma bende lachne romo ekas 19,000 ema osekete pur ka bende mano chele eme pur ahinya. Juma, Ramogi TV, Migori. Sama od bura pod medo